kar masirano kendo wabiro tudore kode bang'e matin. Kata kamano gie sani wadhi ni nyime gi weche mamoko ma otenore kod mago mag komishonas mag IEBC. Midhiero pod luwo komishonas 4 mag IEBC mande ne onenore ka gima ne obalo gi jowetegi e kinde yiero maduong' mokalo. Kwayo moko 4 koro chwal e od bura mar dwaro ni gol gi apisi. Wira ni ne gigwenyore gi dwaro mar chik. Simfrus Okinda miyowa ler mar wachno. Bang'iro maduong' mane pong' kod ywaruok makal gol mar IEBC, jo Kenya moko 4 koro chwalo kwayo mar dwaro ni gol e apisi komishonas 4 mag IEBC. Komishonas go tingo Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit kod Francis Wanderi. E kwayo go giwacho ni komishonas 4 go noketho chike mapachoka kod chike matayo duol matayo yiere pachoka IEBC e balo kod komishonas mamoko mane gitiyo godo. Kwayo mochwal kod duond bura mar Republican Party dwaro mondo Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit kod Francis Wanderi ogole apisi kaluwore ne giketho katiba mapachoka kod chike mamoko matayo tijegi e IEBC. Giwacho ni komishonas 4 go nodhi ataro mar chik e twak gi jofwambo ni gionge yie kod duoko ma jakom Wafula Chebukati ne dhi lando. Republican Party bende wacho ni timo kamano komishonas go norem nyiso adier e tijgi kod bidhruok e apisi magitiye ataro mar pend chike 73 kare mar 1. Republican Party wacho ni timo kamano komishonas go norem nyiso adier e tijgi kod bidhruok e apisi magitiye ataro mar pend chike mar 73 kare mar 1A mapachoka. Bende ne girem luwo chike matayo weche telo kod bidhruok e pachoka kako ketie kidieny mar 73 kare mar 2 mar chike mapachoka. Negi apisi magitiye ataro mar chike kare mar 75 mar chike mapachoka. Republican wacho ni komishonas go nodhi ataro mar chik namba 9 e wi telo kod bidhruok mano kare mar 19 e lokruok mar 2012. Kwa machielo chwal kod jadolo Dennis Ndwiga Nthumbi. Nthumbi wacho ni komishonas 4 go ne odhi ataro mar chik bedo gi paro mar loko duoko mag yiero kotenore kuom achiel kuom jolar komno. Bende Nthumbi wacho ni komishonas go noketho chik e yie mondo godho gi bor kendo yie kod wach mar duol mar NSAC e loko duoko mar yiero go ataro mar chike mapachoka kod mago matayo duol matayo yiere pachoka IEBC. Nthumbi wacho ni komishonas go bende noketho chike kwedo duoko mar yiero magin giwegi ne gikonye tayo kendo nono. E yie mar loko duoko mar yiero no, komishonas go no yie mar loko pach thoth oganda mapachoka ma en ataro mar chike mag telo kod ratiro kod mago matayo apisas mag piny owacho e pachoka. Bende chiwo wach maket kod mano mane ochiw kod jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance en ataro mar chike mapachoka. Nthumbi bende wacho ni komishonas go norem luwo chike matayo nono chenro mar yiero kwano mbulu kendo lando duoko mar jatend piny. Kwa mar 3 en mar Geoffrey Langat. Langat wacho ni timbe mag komishonas 4 go noketho chik namba 3 kare mar 2 namba 81 mag chike mapachoka kod chik namba 26 gi mano mar 30 mag chike matayo IEBC. Kwa mar 4 kendo mogik en mar owuor Steve Geri. Geri dwaro mondo komishonas go gol kuom ketho chik namba 3 kare mar 2 namba 10 kare mar 2 namba 81 kod namba 88 kare mar 2. Komiti mar od bura mochung' ne weche ratiro kod chike koro nitiere kod dala 14 mondo chiw ripot ne od bura ewi kwayogi. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula okwayo jo od bura mondo obed motang' e kinde twak ewi kwayogi ma owacho ni nyaka ng'i malong'o kendo non maber. Simfrus Okinda, Ramogi TV. Kawuok e mago